Pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi ka mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothum nyakura mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake Yinga en Papa Vike Wukich kichario kichadek kichangwe kichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio Warom Nyakorom gajuanga ginengo mar ngima mamedo hidho Beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka sweti. Ok ni en talent ni kuri rietiendi ni talent kuru biro no. Ngato ka ngato ni tere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Edo kata mana nyuola kwiri ni kikidhi nyis ji. To kok inyiso ji ngama biro ng'e yonge. Chieng' tich ang'wen chakre serio gi nus nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wami jip makare. Kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre serio gi nus nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwa kilo ni chenro mano mar pok opogore. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara moga juang piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Uchieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakorom gajuang dakika en 25 tok saa 1 mar okinyi. Gisani kora rwakini machiegni ma en twak e chenro mano mar mbaka oromo. Kiny makawuono ga mbaka kaka piny Kenya ringo e chal mar fuamba. Ngeni weche mathoth osetimore odira ni oduche manyoro bende Uganda mapacho kano yudo thuolo mano mar bedo gi nyasi mano mar pidho yiende. Bende ni ka okang' mar pidho yien nyakorom gajuang. Waga mbaka ka bende kiny makawuono antiere koda yawuot luo adek ma bende obiro e studio mar mondo miwago mbaka kaka piny Kenya ringo. Mokwongo antiere ka gi Okendo Joka jagoro mano mar duond bura mung'ere kaka Green Congress. Arwakin machiegni. Kopogre gi Okendo Nyakorom gajuang bende antiere koda Kidi Mwaga ma bende en jatenda Interparties Youth Forum. Arwakin machiegni. Erokamano nyaka njera. Kopogre gi Nyakorom gajuang bende antiere ka gi Michael Ogula matanda wach ne nja siasa. Ngini nyalo bedo ni orako gudu mathoth kata kamano kawuono ichopo kaka janon siasa donge. Erokamano Sharon. Imina arwakin machiegni yorenya. Erokamano. Wachaka ne kaluore ang'eni mathoth osebedo karamna katimore. Kanyalo karamna penjo maber gi marach nwe odera ne. Ang'eni nyalo nyisa mathoth. Dong wachaka ne nagi chal mano mar pith mag yiende. Kendo bende ni yudo thuolo mar pidho yiende duche manyoro. Michael, ni yudo thuolo no mi wadira makare. No kayudo thuolo mar dhi pidho yien. Lakini asebedo ka pidho yien. Kora biro medo pidho yien e dala e gweng' kuonde mwawuoke mondo walok alwora marwa. Wach moro manyasi ahinya nikech kata mna bed no kipidho duche manyoro pod nyalo mna pidhe kinde mabiro. Lakini Kidi Mwaga in bende ni pidho yien. Yien nyaka pidhi. Kendo kaka
ng'ama oyie ni kor lwasi lokore nya yude thuolo ma dhi apidho nyayende moko 2-3 piche manyok agoyo. Itoni piche manok igoyo. Lakini yien to nyo apidho kabisa. Okina in beno kaneno picha moro amora mane igoyo. Bende ni pidho koso nok ipidhe? Ne watelo ne party. Mag Green Congress Party of Kenya. Ne wapidho yien 5,000. Mano kani? Uhuru Park. Yes. Bure Nairobi ka? Yeah. Koro chama maduong' mar Green Congress Party of Kenya opidho yien 5,000. Chama mong'eyo kor lwasi ni change. Yes. Pero kama na yenya, ero kakikete, chama mungi kaka kor lwasi ringo. Koko mane kinde mabende pidho yien, angini nitiere dwaro mabende piny owacho nitiere godo. Mano mar pidho yiende madirom bilion 15 chop higa mar 2032. Angini weche mag siasa bende nyaka mienje e kinde mago mag pith mag yiende. Nitiere achiel kuom jasiasa koso to naluonge ni jalony weche mag ochumi ka director nanyalo yudo mano Professor Fred Gula mabende koro loso kotenre kod pith mar yien nikech pith mar yien koro jomoko bende koro wacho ni it's costly for the government. Piny wacho tiyo kod osuru mathoth. Katika mano Kimani Chungwa jal motelo ni jod bura mathoth od bura to wacho ni omenda mag pith mag yiende mano timo duche manyoro nokete budget mano mapacho ka kidimoga achak mana kodi cost mano mar pidho yiende oduche manyoro ni neno kaka jotelo moko donjo gi kalapapla moko bende ko gi nyamburko madongo dongo ahinya na pachi kotende kod mano. Sharon, kopo ni iseyudo thuolo mar samoro chuo wang'i e weche moja ndike oboke, to ibiro yudo ka thoro wach musiko ka mienjo e andikago en ni sirikal onego bed ni timo gima kisungu luongo ni fiscal consolidation. Tiende ni en tiyo gomenda mar jopiny e yo mar kungruok mondo mi garama mar sirikal gima kisungu luongo ni the cost of governance kik dhi malo ahinya kaluwore ni sama nyo sirikal ni nyo donjo nyo yudo ka nyo pesa manitie tin to bende thuolo ma nyo dong mar holo pesa mamoko bende nyo tin saidi. Kirango chandruok ma jo Kenya ni godo sani gimo mako chuny jo Kenya duto en wach mar osuru makoro sebedo ka idho kinde ka kinde. Koro aparo ni yien to nyaka wapidhi to pod wanyalo time e yo ma ok ter malo garama mar sirikal nikech duoko piny garama mar sirikal no e gima chielo kuom gik moparo ni sirikal onego bed ni nyose chako timo. Yien to nyaka wapidhi ero kamano. Nikech oduche manyoro bende ng'eni jatend piny Kenya nomiyo jotend migepe mage 22 tinga bende nwaneno gi ka giringe kor gwenge mopogore opogore pacho kaka bende gidhiro dwaro mano mar pidho yien. Akende kaluwore kod in Michael Ogula bed ni pidho yien bende nitiere ber ma bende kelo. Nyaka wang'e ni to nengo mag pidho yien makamagi to chalo nade. Akende wi nengo ywak mag kotenre kod nengo omenda mathoth ma bende koro itiyo godo e chenro makama kaka janon siasa diwach nang'o? En achiel kuom gik manyalo chando pachi ahinya nikech ineno ka jatend piny kono jo Kenya ni watweuru kanda ochumi tek ji otem mana diyore wabiro kalo gini to giloso odiochieng' achiel midhi pidhe yien ber kabisa kendo yien onego pidhi to ministers 22 ringo koluoro Kenya mangima gi helicopter mondo gipidhi yien. Wang'e maber ni kama minister dhiye ok owuoth kende en gi drivers en gi PS jogo te tiyo gi pesa mar sirikal sama gidhi timo gini. Kigo kwan pesa motiyo ok wanyal ng'e exactly ni en pesa di lakini wang'e ni gitiyo gi pesa mang'eny kabisa mondo gidhi gipidhi yien. Iyudo ka minister kaka Babu Namwamba nego picha ka en coast kiny kawo ndege wuok Mombasa Kilifi nyaka Busia odhi pidho yien achiel ogo picha kanyo no pidho yien no. Forestry en gima devolved mangiso ni en gima tend pinje oter dala kuchocho kana gidwa timo maber aparo ni ne onge gima notamo gi tiyo gi that devolution. MPs, MCS, governors ne gipoga yiende gi kaka thuolo moromo to yiende dhi adhi gwenge te MCS choko jok ma otelo negi omiyo yien MPs digi yiende governors ruodhi jogo duto tatata koro ipidhe kamoro amora ok en mar tugo mar go picha mane gitimo nyorocha kigo kwan pesa ma gitiyogo en achaya ma jopiny nikech pesa cha ng'eny ma ok nyal tigo odiochieng' achiel ni pidho yien kata kwa kwano yien go kawuono
ok wanyang'e ni gini nedi ok ginyalo mo yien milion achiel. Parno duchi manyoro piny owacho ma pacho ka nitiere gi dwaro mano mar pidho yiende madirom milion 150. Kata kamano kapok awinjo pach Okindo Juka ne koronga juanga civil societies mago josundo gikedo ahinya kaluwore koda dwaro mano mar pith mar yiende mano timo duchi manyoro kotelegi koda ngire Fred Ogola na giloso duchi manyoro wawinja nena bang'e Okinda awinje pachi kotenre koda okang' makamano. We can count and tell you so many wastages. Today, the cabinet secretaries are traveling everywhere in the country. Why do they have provincial administration? Because those people can do that job easily. They are commissioners in every county. Why should someone fly from Nairobi to Mombasa, then Mombasa to Homa Bay, then Homa Bay back to Nairobi? With aids and everything else. And its guzzling is a show cause. Cost Kenyans 1,620 vehicles, guzzlers, to transport the government. 1,620 vehicles, service per month is 300,000 at Toyota Kenya. They spend 150 liters per day in transport. I've calculated that numbers and it comes to 96 billion shillings a year. Nyakoronga juang mago josundo mopogore kotelnegi kanyo kod Fred Ogola mabendo diche manyoro bende gichiwo pachgi winjo kanya pani paro mabende Michael bende na wacho provincial commissioners provincial administrators wantiere koda commissioners mago mag counties nago miniki gi county nyaka or mana joted migepe to bende ka gidhi gintiere koda jogoro mungirore mage mabende koge unyano pachi kotenre kod man Nyen ngire Ogola ni osiepna somewhere is so disappointing ka nyithindo moko chuny street to ketenge in no leadership nigi edmare Sharon Ruto, President Ruto nyako show the good leadership, show the example to its people. Let me tell you, Kenya kumwantie sani ni tabu mawanego en kech. Anga makelo kech en oro kod issue mar mau e gima nichiso kelo kech e Kenya ka. Nyicha sani wasitiyo gi weche mar goro koro wang'iyo gima future wapidh yien omiwa koth otiek oro mondo gino ng'isre maber nikech wan gi the devolved system of government nyaka wachake from malo ka administration mar Ruto top leadership ong'isora ngufu mang'eny kuom tijno tiend joma piny tiyo kama nikech nitime into batches to koro kikawo ng'ato kaka Ogola ngire maluoro gi nyithindo moko ng'eye to pingo gik machalo kamano koro waminyanya kata mna kotende kod kata mna twak mar Ogola wan ng'i kata mna content mabende dolose kaka galwara kod kethro kaka mna pok wang'iyo kata mna jok mana ochung kata mne ing'eni sirikal ni chalo dala ahero tiyo gi dala nitie baba men wuon dala ene mongiso joge example ene mosho good example ne joge dala koka joma piny tiyo nikech en gima nok en one day plan awinjo ka owadwa Ogola man kane wacho ni ok ong'en wapidho yien adi kata pesa adi wan kaka chama an kaka Okindo Juka man kane nwapidho over 5,000 trees masamoro no en pesa wa marwa moko wuok kata serikal nitie joma ng'eny inyalo kaka babu na mabu mowacho samoro entie mano jitole kata more than 500,000 trees mano ng'amo ng'eyo koro kopo ni nitie ng'at maneno ni pidho yien nitie yor siasa moro mano jok maduogo Kenya piny nikech yo minyanwango chiemo e Kenya en yo mar tieko drought in Kenya yes nikech sani kata mna kitieko kata mna oro bende wantiere gi pek mar ngima nikech kaka ng'ato osepidho kata mna yien bende ng'ato penjo ni to omenda motigo no dong bende nyalo timo gimoro akeni kidini ne machal nade Sharon awinje gima wadwa wacho to the extent that the president should lead from the front yes but aparo ni garama wacho ni cost of governance garama ma serikal tiyo godo pile mondo bed ni en serikal en gimoro achiel ma nyaka wadwok piny nikech kirango chandruok machando chuny jo Kenya en chandruok mar osuru serikal onego bed serikal ideally onego bed ni nyiso jo piny ni waneno okang' mukadhie kendo ok wachayo gima ukadhie sama wagirene wan gi waziri maringe kod lwasi koa Mombasa to dhi Busia to chako duogo Nairobi moko bende tiyo gi kalapapla chandruok makelo lokruok mar kor lwasi en gino mane carbon footprints koro ka carbon prints wasiko kwa medo to it is counterproductive of yien mane wadhi pidho cha agenda mar pidho yien gima ber agenda mar climate action en gima ber nyaka watime ka wanyi demonstrate ni wan gi sirikal
moyango ni jopiny ni hali mane sanie to ochumi chalo nade sanie and wadwaro ni mondo wabed gi telo manie kor lwasi mong'eyo ni piny sani tek kendo siko ka wacho ni jopiny orido kanda. Erokamano ahinya. Adwa ni watiek thor wach ma kama. Michael, samoro kintiere gi wach moro amora kotenore kod pith mar yiende kapok wadhi ajenda machielo. Okinda wacho maber ni nyaka sirikal tel kowuok mbele. Oyie gi wach no ok wanyal tamore. Kendo kipidho yien to gima jopiny dwaro en mondo migi yien. Kimiyo ng'ata ng'ata yien e gweng' ok wanyal tamore pidho yien. In fact yien ber kendo waseneno ka gwenge mopidhe yiende kaka jo Migori gi ong'eyo gwenge go koth chwe maber. Kendo mano gima onego puonj jowa. Carbon credit bende wamiyo Kenya maber ka wapidho yien. Lakini ok wanyal yie ni itiyo gi pesa molo bilion 1 e odiochieng' achiel mondo pidhgo yien. To sami ineno the same news. Ino ka nyithi university ywak ni siling bilion 5 kende ema sirikal odagi release mondo gichiem kata e skul kanyo. Kendo jogi wacho ni pesa onge ma Donan no ka help bende nosechiwo. Nyithindo ne ywak nyoro gotieno ni help na lip service. Ka ging'iyo bank gi to pesa no onge. To jogi ndiko 1 billion gichie chudi ting' achiel ni wadhi pidho yien kiny mage miyo wa holiday. Ok watamore. Lakini kaw yien umi jopiny opidhe. We uru ringo kaka lapapla kamoro amora gi prado kaluwo gi piny. Nikech ndege ni malo to prado ni piny. Minister kaka minister, PS ka PS ne gipongo gwenge tata gipidho yien. Ok watamore lakini wang'ise uru luoro kuom pesa mage kawo kumwane. Mane mwawacho. Sirikal nyaka mi luor pesa ma jopiny miyogi mondo gitigo. Aparo ni ywak mabende chiwo bende ni ywak mabende nene mbui ka bende ng'eni yiende to biro bedo karamna ka konye kinde mabende giloth emomiyo ni holiday manyoro nene National Tree Growing Day mokramna planting kich with growing ng'iyo kaka yien dongo gi mamoko. Oganda na ywak odiochieng' manyoro ni sani oro bende nego oganda mathoth nang'weni kik tigi omenda makamano e reso oganda. Gindi paro makamano tekramna kata mane omenda koe ni negative science kaka ng'ato nene godo. Kopogore gi mana ng'eni nyawadwa nyakwarom ge jwang Joyce Duor ntiere gi twak motenre kod mano pith mar yiende, ber mar pith mar yiende. Ka onoromo kanyo saa 3 mano mar okinyi. Odire nang'o maonge weche mag siasa. Ogai mar Azimio Raila Odinga osebede kaunti ma Homa Bay mano kuom thuolo mano mar ndalo 2 chakre chieng' Jumapil. Limbe mare kaunti ma Homa Bay notieko odiochieng' manyoro nyakwarom ge jwang ka bende otimo kisera mano mar rwako kata mana tego chama mano mar duond od bura mano mar ODM e gwenge makaluo. Wanyane kako gai mar Azimio mano Raila Odinga noloso ka entiere kaunti ma Homa Bay odiochieng' manyoro. Wadwanya nyinyi tiende matindo mapok donjo e chama thuolo mar donjo e chama. No chama obed gi teko. Musungu wacho ni the youth are the vanguard of the party. The strength of the party is measured by the number of the youth members of that party. Jowadwa awinjo ka jomoko biro ka to kono ni joluo ni koro aye uru wach mar keto tong' gweno e kikapu achiel ni we uru ning'o kura ne pati achiel kende ni pogie uru kuchu e kapu moko. Adwaro penjgi niya, nyisa uru kawuono Jo-Kalenjin nyocho gocho ne pati mang'eny koso pati achiel. Jo-Kikuyu nogocho ne pati mang'eny koso pati achiel. Wakamba nogocho ne pati mang'eny koso pati achiel. Kineno ng'ama koni ni mondo upogru ugo kura ka ugo ka en ng'ama dwaro tiek teko ni.